Lakini jaki ni nene nade nikech kada mana kiwacho ni doho ma special doho akia gimomiyo ni cases makamage hoja thor chorgi na cases miwinjo witness olal witness akedo dhikanye wakile nikech iwacho ni kada mana kum kemi kada mana jok moyud koda cases mag GBV mag lwenje mag kit chwech ma ng'ato tho kada mana ng'o motimore apano konego bed ni yware akene en midhiero mane ma samoro sector mar chik nitiere godi biro bedo kilerona akene jaki idoro ni group ni otibang'o group makoro ng'iyo nek mago mag mine kaka inyalo iwacho ni inyalo kada mana chung nek duok chien e kor gwenge mopogore opogore ka maybe a duok mano mondo jaki nobi ne gimomiyo do wadwaro no bed ma special en wach mar backlog do mitere ng'ama otimo njore ma oluwore gi kit chwech ni en do ma winjo weche te obet ka odwa winjo ng'at machielo madwa timo succession mar lo obet ka odwa winjo case mar jomoko mananie contract moro to kowinjore obet ka winjo cases mag ng'at mokwalo gi gweno so en do achiel to winjo buche gi te but ken do ma specialize ma en ema mondo okete no winj bura gi kech rik bendo kodwa rik ahinya wang'eyo na justice delayed is justice denied but justice rushed also but is justice aborted koro kwadwa no mondo bed rush nikech afadhali wan wacho kaka kinde ni ber mondo iwe ji ma ketho apar moloyo tweyo ng'at achiel maonge ketho koro ka ng'ani onge ketho to mondo luwe nyaka giko but time frame ema mondo chiw 6 months to 12 months gi kora aneno ni kare kech doni onge koro gimotimo machielo onge gima dango wach ni kawuono awinjo cases ma kia jakuo gweno kawuono kia winjo wach mar lo mae gimo winjo kende okinyi from Monday to Friday monyalo kata wacho ni this offender mokele mbele nani adwa winje from Monday to Friday mokwa ywe mondo case no bed no rumo wabed nwang'ado bura kamano cases makamago